Rakaman tende kembi mar ndeke mar Kenya Airways kata KQ oyango milome ma ochiw gi kambi ndeke ma Tanzania TCAA ma ogoyo marafuku wuodhe ma KQ e kind Nairobi gi Dar es Salaam. Tend KQ wacho ni oseyango milome no manyiso ni ndeke jowuoth e kind bombe ariyogo ogo marafuku kochakre tarik 22 dwe ni. KQ wacho ni dhi nyime gi lalruok gi kambi mar Tanzania no, kendo sirikal ma Kenya gi Tanzania timo lalruok mar keto winjruok mondo mi kik ng'ikruok bedie chenro mag wuoth. Milome mar Tanzania mar Civil Aviation Authority okelo penjo mathoth ewi winjruok e kind pinje ariyogo ka Tanzania wacho ni KQ nyocha ochungo wuodhe mag ndeke osingo mag pinyno. Okang' ma kamano nyiso ni pinyno koro chulo kuoro ne piny mar Kenya. Wadhi mbele nyakoro